Ah, just a minute. I'll call you later. Hey, uwi yawa. Nyathi ma nyako ni miel ang'o ni yawa? Eh, jong'ano. In. Eh, to kata kamano. Jodolo mag polo. Kamano. Wuoyo koda kawachona niya. Iwacho nang'o? Mondo Obure ochulwa mana pesa wa. An koro we anyisi mondo atiekni piyo piyo mara. An Obure ok anyal temone kata gi jo Mombasa kata didi. Yani ing'wana? Ing'wana? Ha? Ing'wana? Unakunywa pombe in my village. Chief ne in kanyare chon. Nyathi biro chon e gik mara. Iwinjo nyathi ma nyako. Aus. Apenji. Aduoki. Chori machiegni. Bed ane kanyo. Nakawi ka higa mane? Osegwaro. Osegwaro? Be inyalo paro ni niwachona ni in kod ich? Eh, mano to nawacho. Sani in gi ich koso ich kod ionge go? Obure, an kod ich. In kod ich? An kod ich. Ahus, kani donjo ka, niwacho ni dweche 3, nyithindo 3. Kawuono, be kod higa 2. Be kod higa 2. Onge dalili moro amora manyiso ni in kod ich. Aus, chungane. Wuothane kidhi kamacha. Duogane. Ai! Hey! Aus! Wach gadiera. Kik mondo iwuonda. Nikech kiwacho ni in kod ich, tanyalo wacho ni dweche 3 gi nyithindo 3 to nyalo bedo matin. To kata kamano, amedi dweche 2. Ineno nade? Obure, asekoni ni dini an kod ich. Rit saka sana ma nyuolo chopo, adhi nyuolo ni nyathi. Hey! Hey! Karang'o ma dhako nyalo chako wuoyo e oda kama? Ni Obure, asenyisi ni an kod ich. Hey. Osekawo ndalo mang'eny manade kapok achopo Kobure ka. Aha. Kawuono changes obedo e dala manade. Gini dwa yomba. Hey. Wadonj mondo anene ane. Iwinjo? An Mr. Obure an. An ema dhi kawo kar chief. Kidhi oko kumoro amora manitie, ibiro winjo. An kod nyithindo mang'eny kabisa. Asenyuolo nyithindo kumane, anyuolo nyithindo kumane, anyuolo nyithindo kumane. To in ema mari ni otama. Aus, we arwak law, we awil lewni mondo awuog ka. Kendo kawuok maduogo, tadwaro ni ayudi kisebedo kod nyithindo. Nono, to koko ema nibed e odni. Iwinja? Awinji. Tim piyo kaka nyalore. Mako Obure wuon wuon. Odika. En an wuod Awendo. Wuod Awendo, wuod Awendo mane? Bang'eyi adier. Eh. En nang'o? Ber. Eh. Eh. To ere Masi? Masi mane? Ng'ama yawona ga dhoot? To apenji. In in wendo? Ok an wendo, ma oda. Ma odi. Eh. It's okay. To nagombo ni mondo ane Obure. Be entie? Obure nitie, donja donja ot. Erokamano. Obure. Obure. Antie. Bi wendo moro dwari ka. Wendo mane? Bi abi inene. Oh, iwacho ni wendo dwara? Eh, wendo dwari. Aha. Eh. Ai. Wuoda wendo. Man. Kata good news. Kabisa. Wuoda wendo. Eh. Mano wuoyi mosiepna ahinya. Man. Kamano. Eh. Ndalo mathoth kabisa. Nyowuoyo. Eh? Eh. Bedi. Wuoda wendo. Erokamano. Kamano. Eh. Eh. Miya wach. Iwacho ni bine Obure. Awacho ni kawuono abi anenie. Eh, biro kedo gi good news machielo. Ma ok awe. Eh? Eh, good news no. Mm. Wuoda wendo akia ni good news mane ma kawuono tikelna. Ma koro ka Raila, Raila sani ok ing'e ni koro pek oko ka. Eh, Raila ma pod pek. Eh, adwaro ni ibed mapek ka Raila. Tiwinjo. Eh. Wuoda wendo dong ineno change moro. Omera kawuono be mana adwa penji. Ineno change moro. Aneno ogwenya kochakre gi e dho gate kadonjo ka to gimoro amora osegwenya. Iwinjo. Mm. Mano mineno no. Eh. Mano iluongo na Hus. The second wife. Eh. Eh. Itemo wacho ang'o? Wuoda wendo. Eh. Piny ka nyaka ibed kod lokruok. Step bang' step. Ivono mineno no. Nono osiepo Obure. Obure no sponsor Vivo. Manyiso ni wacho ni ikia gweng' ka. Nodhi kuma rach malich. Gi kaka koro wilo nyiri cha. Nodwong'o kuma rach. Amoso nyithindo manyiri. Ah, ber. Untie? Wantie. Oh. Eh. An be koro nariera. To ung'e Obure. Obure. Obure wang'eyo. Ung'e? Wang'eye. We apimnu we. Pimnwa. Uneno Obure no? Obure ne en sponsor na. Sani Obure no ne sponsor na. Mayo. Omiya pesa. Obure ne miya pesa ma awuondo Obure ni ati an gi nyathi. Omiya pesa mang'e mana ong'e na chulo ne nyathi fee, ong'e na nyiewo ne nyathi lewni, pesa ni miya pile. Na ma kobiro penje ni ati nyathiwa rom nade? Ang'e ni nyathi duong'. Nong'e ni ati en gi nyathi kendo nawuonde ni nyathiwa iluongo mana ni Elmo Obure. Mayo. Pare. To chieng' mane Obure ofwenyo ni aonge nyathi. Obure noweya malich. Eh. Obure nobola ma yani tinde tinde ok ane kata mana Obure. Kare gimomiyo ti rume ground kama. Arume ground. Eh. We jara lakini kata rume ground kama dong pod aewi. Dong pod Eh, aneno ka sani pod to aewi. pod iwiko to ka Dong ahinya. pod aingi. Lakini eh to kusewinjo wach bash cha. Wach bash wasewinjo. To we wach bash mondi. Ineno thum manyoro nego mwalo piny mwalo. DJ, DJ, nyako namba 1 ogol gi siling 20. Eh, mano karo. Red X morwako red no we chandowa. Ang' wachuodi e dala ka marach ai kanyo. DJ, kandi. Ing'eno nyako go mwalo nego ringe chan. Iyane uru maber. Ayie. Chak ung'eyo kendo. Karin be mok yot. An ema kayot e gweng' ka. An ma sani amaka. Eh. An. Eh, An ma sani ayie gweng' ka. Ayieni. Eh. Ma ka un pod unindo. To nindurwa. Eh. Ati yewa lakini an pod aewi. Sani to pod itok ahinya, pod in piny. Koro watimo nang'e wach bash ni? Bash no to wadhi dhiye, dong' ing'eyo. Bash wadhi, koro watimuru niya. Bash ni wadhi to cho wapanga panga wapanga panga wagolo pesa kuomgi. Eh, pesa mwagolo wagolo to onge Kik ng'a ng'ato- dhi. Kik ng'ato dhiyo. Onge ng'a dhi dhi. Kik ng'ato dhiyo. Eh. Wapanga panga chuo to pesa emigolo kuomgi. Pesa, Imanyo kaka pesa, igolo pesa. pesa kuomgi. Donge? Kamano. Dong kara koro warado uru. Warado, dong' sa achiel. Sa achiel, eh, sa achiel. Eh, sa achiel no waradi, kik ng'ato letwa down. Ah, in mi in mijagori ga noma. In kichak iletwa down kawuono. Ah, kawuono to kadhi go down. Sawa, kara oku wang' wanenre uru. Aya. Nikech An ok adwa dhi kono. An nadwa mana kowra yo mwalo koni. Nitie gima adhi ng'iyo. Koro un chopuru maber. Dong' ang' waromo uru. Kamano. Sawa, kar udong' maber. Aya. To wuoda wendo. Gima timore. Problem cha. Pod ni mana tie. Ai. Problem mane antie go cha. Wuoda wendo pod entie. Apenji. Aduoki wuoda wendo. To Masi yere. Kuda wendo. Masi nariembo nikech gimoro achiel. Gimane? Donge ing'eyo kinde mwasebedo gi Masi? Wabedo kode higni 10. To nyathi kata achiel onge. Ai, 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 ai. Iwacho ni Masi onge. To mar ariyo, nyako mineno ma koro nakelo. Ma nobiro ni bang' dweche 3, nyithindo 3, bang' dweche 3, nyithindo 3. To nyaka sani. Kuda wendo, dinyiero anyiera yawa. Iwacho ni pimna pima mbaka no, awinji. Kuda wendo kik ibuog ahinya. Ok abuok. Ka chief osenindo, to wuode maduong' ema nyaka kaw kare. In fact, onego achak invite ji mondo obi e ceremony. Nikech adhi kawo chief no machiegni. Chief. An kibedo chief to nyamora kabisa. Kendo kabedo chief, nyaka adhi ami cabinet secretary of security in this village. Nyaka sama wuoyo kodi ni. Dalili onge. Mineno, adwa ni iluonge ka. Mondo inyise ni an kod nyithindo mang'eny oko. Kendo sani, adwa ni kawuok ka, tadhi mondo ayueye kod nyithinda manyiri. Mane an godo ka, mane ing'eyo ka. It's okay. Iwacho ni iluonge ni ng'a? Iluongo ni Aus. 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 Wachane. Bi ka. Bi ka. Bed ane piny. An bi ng'eya. Akia. Iluonga ni good news. Kata wuod Awendo. Kata wuod Awendo. Magi nyinge ga mang'era go ka. Oh, to ang'o okeli maduong'? Nying ma okay. Ipenjo ni ang'o okela maduong'? Eh, gima okeli maduong'. An mokwongo iluonga ni Akuku Denja. Nyithindo dabal. An gi nyithindo 22 manie gweng' ka. Gima timore, monde kende ang'eny godo. Ma kata sani, awuok kata adhi mana yueyo gi moko e bar, moko adhi e restaurant, mago kuonde mana yueye. Mano tok ngimani, mano ngima miyiero. Iseketo nyithindo adi ka? Nyithindo nitie ng'eny. Idwa nyithindo gidwa timo gang'o? Luongna ariyo moko ane ka. Ok gin nyithindi, gin meka. Wuod Awendo. Ng'ada ng'ada wachno. Iwinjo? Awinji. Kinda kod mamani ok dhi bedo maber. To nikech ang'o? Nobiro ka moyudo wadgi kane nigi ich. Ma wadgi ariembo malich. Ma kia kata kuma nonyuol, kata nodhi otho akia. Ai! Kendo Masino, ok adwa neno kata gi wang'a. Ne, doga doga, wadwa wacho wechewa. Ok adwa neno kata gi wang'a. Kik uchak uluonga ne gik mofuwogo. Oh! Ma onego dhiyo. Bende osebedo gi tunge? Tunge okere. Biro yie. Mi anena phone, adwa gocho ne uncle na mondo obed prepared nikech adhi bedo chief machiegni to onego obi e celebration. Yes. Hello uncle. An maber. Koro wach man godo maduong' en ni kaka ing'eyo maber ni sani koro achiegni dhi kawo chief, adwaro ni mondo ibi e celebration maduong'. Just a minute, I'll call you later. Ineno gima timore? Awinjo. Bede gi namba Masi. Wuod Awendo. Kasewacho ni mama no ok adwa neno gi wang'a. Namba ne atimo nade? Yawa. Apenja penja namba ne, ok e yo marach. Wuod Awendo. Ka dibed godo tikonyago. Ka dibed go tikonyago. Taonge namba ne. It's okay. To iwinjo? Inyalo dhi mondo imany namba ne oko. To kiyudo namba ne, an ok adwar wachne. Ikoni sani ok idwa wachne? Kata kiyude, miye kata ng'ato mondo okawe. Okay. Kamano. Iwacho kare. Awacho kare. Anyway, ok adwa naketh sa nikech abiro mana nakalo to akoni arawe mondo anenie kaka idhach e dala ka. Gima timore, adwa ni achak adog adoga mapiyo piyo. Nitiere congress moro ma wa held kumoro. Wuod Awendo sani kar ing'ama lich kabisa. Ang'ama sani tiyo gi Raila gini? Ai. He. Ok ayot. Aduogo limi kae very soon. Ai. Very soon. Wuod Awendo. Nyithindi 22 ka imosna 3. 22. Imosna kata 2 e bathgi. Amoso ni omama. Ai. Kendo mamani ka ok anyal yudo kuome nyathi to sani adwa wuok mondo adhi e starehe ma meka. Anyalo tieko kata mana higa. Adhi aywe mos kod nyithindo manyiri manyocha antiere go. Ok abi bedo kod wijni. Wich mochakore e odni. Plan B nyaka kaw. To kok onyal yudo nyathi, ofund gigene te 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 te. Apa nowinja? Oh, unika. Yien ka donjo lakini. Eh. Koma yien moro akete. Kata stand onge wa. Nyogi norwako ni nyaka stand. Eh. Osiepna. Apenja Kenya wime. Nengo oti bwana ma corona sani ok adwa ni kela corona. Eh, ng'eni chimugocho na cha. Ah, bed ka, bed ka. Ne tuori tuori ti ne keep distance bwana. Erokamano. Bed gi kanyo. Apenji ja Kenya wime. Eh. Ma in. Ma an osiepna. Iidhe gorofa. Iduogo e ground. Ai. Sani iwuotho gi pat pat. Owacho. Mae long mirwako. Ochwade. Mi chak ibuko riti. Piny ochwadi ma kama. Ochwado sawa sawa. Hii gima notimore koda. Ne ne, mae mae gima sani an go. Jwenge. Apenji Adak mana go gi kidi e ndara. Ago gi kidi e lam. Ng'ama niriembo gi mtoka. E ndara ka. Ja Kenya wime. Eh. Adang'isi gimoro achiel. Nyisa ane awinji. Adwa ni wati gi paro. Kendo en paro mangima kendo paro mangima. Mana konya. Ne kaka sani chal. An awinjo mugochona cha. Osemiu pesa ma pesa na mano ng'acho ka. Ng'a momiyowa pesa? Ling' Ng'a iwinj. momiyowa? Nyakisumo ne. Ling' iwinj ang'isi. Nyisa ane, nyisa ane awinji. Iwinjo ja Kenya wime. Ineno ni waromo kobor. Kache mane wang'ere go. Gi kawuono. To kawuono adwa nyisi gik mogik. Nyisa. Mondo mi iyud konyruok. Nyisa. Obure notiyowa gi rieko. Mana adier, dong' gina nyiso kowuok e dhoot nyapar mana wuok mana nyisi ni an otiwa gi rieko marach. Bas. Koro gima timore, kochakre gi kawuono, an adwaro pesa na kuom Obure. An ng'ano kaka nokawo pesa na no. Ere kaka ng'ato nyalo tho tho to chier sechego dakika achiel, iseneno in? Ah, donge une manu believe ni otho mu To promise. ng'a ineno ng'ano kokawo pesa no? An sani jo bank nodhi opeya apeya geche ga te nyaka ot mowena ma jwenge nikech jwenge ni nogi nyadhiro. In e Nomoko oweni mok dhire. pikipiki. Ani ani ineno kaka dong. Kata gima chamo onge. Athagra athaga ma kigone ng'ato dasta eka iyud pesa. Omera an minena ni an pok nang'isou kata Obure to pok nang'iso. To ng'ato kata madhi nene mondo odhi ong'ise. An ng'at moro mane kwerege nitie tich moro mok nyal wacho. Iwinjo kapok iwacho wach kwerego. Adwa wacho ni wach adimba. Wacha. Duka loro. Mano wach mokwongo. Awinji. Jolon banda. Mano wach mar adi? Mar ariyo. Namba adek. Obure ngima wuotho. To koro mondo watiekuru gini, un uneno nang'o? Utimo Obure nade? Obure Obure kochakre gi chulowa. sa mineno abedo go kani. Ang'ado wach adi? Ng'ado wach achiel. Obure kok otho. Tatho. To uda timo nang'o? Kaka uda timo? Wacha ni gima uda timo. Wach mogik kendo mokwongo. Nitie maboyo. Ai. Ah ah. Ineno an minani? Ja Kenya women Ah, bende ah, an ok Winj piny iwinj gimiwacho. Jambazi ok anyal tiyogo. Pok awacho ni jambasi bed ka. Koro gima timore, gima timore Ma ng'a we nade? ang'isu. Okenge ni dong' gi lweti. An adhi omo ng'wen moko yo apondo koni. Koro we ang'isu. Winj gik midhi omorigo. Iwinj ma idwa nyisi. Ng'ama ne supply pesa, ichak imanyori gi ng'wen. Idhi miya Bed na ywak, piny mos osiepna mondi idhi miya akuong' ywak. Wami statement. Nitie ma boys. To ma boys gi. Obure ok ni nego. Obure wadwaro ka en kongima ka kongima cha. Mondo Obure ochulwa mana pesa wa. An koro we we ang'isi mondo atiekni piyo piyo mara. Tiek gino. An Obure ok anyal temone kata gi jombasi kata didi. Ano an kwara kwara ma koro onyuolo kwar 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 kwara. Iwinja? Ne nigi ne en ajuoga matari. Yaani idwa wacho Kenya women idhi tiyo tich kwereni. Iwacho ang'o? Macha kano mako kano siemo winyo kanie polo to keto sufuria e mesa. To miyo donjo ka ofsen lunya chuth. Mayie yawa. Bedi an mana go Bed ka abeda dalana. piny wane mane waluongi ka onge kuma idhiye Ja Kenya kapok women waloso wach. winja gima ng'isi. Awinji. Ineno gima ne baba kwaru timo. Ema nadoke. We Ah, ah. we nyisa ni doke ling. Pok awuoyo. Ineno gima ne kwaru timo cha? Kik ikel nie midwa timo kawuono. Ah. Kawuono gimoro tinde obiro ni digital. An mano Itieko kawinji. gimoro e lweti. An to ng'ut kendo we umaka. Weche mag dhi ng'wedruok. Kwere ga kendo adhi kora ajuoga kosa agolo bila mona ting'o fuka. Ah, ah, dhi adhiya. Awuodh oko. Dhi Agombo adhiya ni ulal ka kik yien nenu. ajuoga. Ineno Jakenya Women, naluongi ni mondo wakonyre to in aneno ka Ah, pesa ah. nondiki onge kasara mit. An obure no anya kata tieke kelo sani. Kendo anyalo loke buru ma jomoko nang'e. Kik Ineno item. ke buru ng'ato chulo Wenwago pesa. mondo chul pesa. Kis osechulowa pesa, tikawe gi kamoro. Koro an we anyisu gimoro achiel, an apogora kodu. An adhi tiyo tich mane kwerega mane tiyo. To koro winji, kupingo kwere, Ka pachi nya tiyo gi Ne wasenyisi ni dhi, dhi adhiya. ipingo kwere. Dhiyo. Gi kwere ni dhi go an akia adhiya. An kwere adhi. in dhiyo. Nyakisumu bed na Jomoko piny. rang kabisa. Apenji Nyakisumu. Kaka ichal ni. Li- Bo. Iweya wuotho kenda e. Ang'o Guard. matimore ma olalo pachi? This girl look familiar. Nyako madhini. Inyalo bedo ni ing'eye. Nyako ni ang'eye. Oya e gweng' ka. Nyako ni ang'eyo. Oa Luonge mbele ane, kama. luonge ane awuo kode matin. Madam, an achungi kama aneno kitero nyithindo skul. Yeah, wadhi skul koni. Nyise ni wabro rado chieng' Ah machielo. ah. Kara wawe nyithindo gi kae mondo anene piyo piyo kik okethna sa. Baby ritauru kae, abiro mondo wadhi uru. Achiel kende. Okay, guard. Boss.